Kiprop kachiel gi Naomi Chepkorir no bedo joloch e tielo mar ariyo mag ng'we kinda mag Iten International Marathon manobagi e kaunti ma Elgeyo Marakwet. Kiprop notieko thuolo mokwongo bang' ringo kuom seche ariyo, dakika 13 gi nyiri 19 kendo yombo Charles Kimeli manotieko thuolo mar ariyo bang' ringo kuom seche ariyo, dakika 14 gi nyiri 26. Edwin Yator notieko thuolo mar adek. Naomi Chepkorir notieko thuolo mokwongo e kidieny mar Wakeini bang' ringo kuom seche ariyo, dakika 32 gi nyiri 36 seconds ka jatugo Laina Kaino gi Caroline Kimosop notieko thuolo mar ariyo gi 3 kalore. E ng'we ma kilomita 10 Ruben Longosiwa notieko thuolo mokwongo bang' ringo kuom dakika 28 gi nyiri 32 ka Miriam Chebet noloyo kidieny mar Wakeini. Mara kwanza kukimbia Kenya Marathon. Nimefurahia sana, ngawacha haikuwa rahisi. Ilikuwa hard course, ilikuwa inanyesha kidogo. Nimefurahia sana. Niliona nikasema maybe wataniwacha mbele, nikasema heri niende wanipate mbele, wakienda waende. Nikifanikiwa ni sawa.